en George Bati. Bod matayo chenro mag bad migao makeo yedhe pachoka Kemsa ogolo chik mondo miti manyien chenro mag chiwo rak ne jong'iewo kata suppliers mag bad migao no. Bod nogolo chik ne jogo manyichane osemi tenda mag ng'iewo ka Kemsa koro ruch oko tenda magi kendo idhi tim chenro no manyien. Jakom mar bod mar Kemsa Irungu Nyakera ma oloso kod jofwamb weche bende ogolo chik mondo mi non kwan jotije mag Kemsa kendo ripot makamano chwal ei thuolo mar jumbe ariyo. Okang' makama biro jumbe adek bang' ka jatend piny Kenya William Ruto ne otimo lokruok ne bod no kaluwore kod weche mag mibadhi manilieko ka Kemsa. Immediately revoke the current list of pre-qualified suppliers and restart an objective process afresh to ensure that only companies that provide value for money are pre-qualified. 2. Immediately review all ongoing contracts that have been procured through single sourcing and monopoly action and are costly to the institution. Any contract that is found not to be providing value for money will be forwarded to the Public Procurement Authority and the EACC for investigation. We will review and audit the human capital of the organization within 2 weeks from today through a staff needs assessment and document validation with a view to retaining qualified staff and redeploying them in line with departmental needs. Piny owacho mar kaunti ma Siaya wuok kod neno magikoni